penjo mokwongo ma wato penjo ni to daka doga chung Nairobi. Ing'e nyalo dhi tiyo oko. Yes. To kiduogo inya bedo go weteni. Tinwang'o ka od minwa oyiech. Yeah? Irito ni weteni matel mondo ger koso in iduogo ni iwacho ni nyaka iduog los dala. Mano e gima timo, Homa Bay oyiech. Odwaro wuoyi mowuok oko. Wuoyi manyalo biro konye kaka onyalo konyo od mine. Mar ariyo apani upenji ni to ang'o masetimo. Akia ni be wuoyi be odak e Homa Bay. Upenji be tije tino kuma isechulo gi fees. Ang'o masetimo. Nikech kata kinde mane an Nairobi. Nitie kanyalo chako. Agero administration block gi dining hall Duty Girls. Agero administration block gi classrooms Kachar Girls in Kagan. Ang'iewo buses ariyo Asumbi Girls. Kane dormitories owang' Homa Bay, nabiro ma achoko pesa mwagero dormitories ariyo Homa Bay. Ne idwa ni mondo ger dormitory Orero Boys. Agero gi pesa na mane kata rambe ne okwatimo. Tom Mboya Girls, Pamela Mboya Girls, Mwalo in Suba North. Nagone gi arambe moger. Tonga Girls. Nwagone gi arambe moger. Gin skunde mang'eny madhi na chiegni 30. To mogik awinjo ka wuod koredo moro. Mabe apani ang' nanene nikech abiro dhi pala kawuono godhiambo. Ma jo amsho noduonge ni ang' nobi. Na biro mago arambe Ogenya Girls ma ok bor gi dalagi. Koro nitie gik masetimo mang'eny kata mane an governor kinde go ne ok adwa bedo governor ma Homa Bay. To nikech jothurwa ne gidwaro mondo akonyi. Mar ariyo apani mama ma ringa ko wacho ni pok gineno caravan karingo. Caravan biro nikech wachake sani endi iwinjo ka waloso ni wachako gi chiefs, wabiro resource chiefs mondo konywa golo ji nikech chiefs emong'eyo. Nyathi konyuol to chief ong'eyo. Motundo higni 18 chief ong'eyo. Motieko skul chief ong'eyo. Koro wabiro tiyo gi chiefs wa. Ok en ni go koko ringe ndara. Ni mane kitiyo. Kata jo Kisumu ketho wach ringe ndara no nikech eyudo ka ok translate gi. Ok translate nikech ji odak e kor piny, ok gidak e lam. Yeah, koro go lose lam ober ndio nikech ji biro winjo wach kidonjo iye kucho. To en more effective kidonjo iloso gi ji wang' gi wang'. Or kaka koro waloso e radio mondo explain ne ji. I'm sure ni DALA FM is doing timo tich maber kabisa kaloso ji ka jiwo ji mondo ji owuogo ginene mondo ji okaw kura. To mogik an winjo kosiepna moro ma Ogenyo penjo wach mar niang' mar ginene kodhi moro kanyo tindo gwaro nyaka na weche mag niang'. Abro kawo namba ne mondo amiye agronomist jok manyalo loso kode manyalo dwoko penjo ne maber. To gima duong' mogik ni an okamanyi tich. Ka jopiny oyie ni ginyalo miya thuolo mondo atinegi, abiro tiyonegi. To ka gikawo ng'ama chielo, to an ok anyal ringo awe dalawa. Wuoyi ok ringo e dalagi. Abiro nabedo ka, pod abiro tiyo nikech ok ochuno ni nyalo mana konyo ji koyieri. Pod nitie gik moko manyalo timo. Aparo ni koluwore gi ujuzi masenwang'o, experience masenwang'o kuom higni mang'eny gi. Aduogi mondo akonjo dala. Nitiere jomoko mamanyo tich, mamanyo msara. An ok amany tich mar msara. Amanyo kaka nyalo konyo jothurwa. To mogik, yiero itimo gi jopiny. Jopiny ema nyaka ne ng'ama ber magiyiero. To obiro chakore gi mchujo mokwongo mar party. Ma Jakom no explain ni onyalo bedo consensus. Ma ji bedo winjore. To winjruok josiasa siko ma bedo matek. Mar ariyo onyalo bedo direct nomination ma party neno ni ka onge ng'at manyalo ginene ng'ani ni nyime ahinya. Wach ka ng'ato opinion poll en gi 70%, machielo gi 20%, onge tiende ketho pesa. To mar adek inyal time gi delegates mar party. Ma kaka Homa Bay, delegates gi 82,250.
kato mogik inyalo time gi jokanyo no party mantiere gi card mar members ma Homa Bay gin 1,173 gi 250 kanyo ero. To mago registered members. Ma jopiny nyaka ng'e ni kidwa yiero ng'ati nikech ka ok itimo nomination ok ubi tundo kumidhi gone kura tarik 9 mar IBC. Koro chunore da jiwo jothurwa ni joma pok ondikore kaka jopati uwinjo gindire kaka jopati kendo tinde ok ochuno ni nyaka idhi ng'ato bi ng'adni receipt ikawo ka simu tigo *483* *483* to process i-register piyo kamane kaka inyalo bedo itimo ne jakanyo mar party mondo ka koro chieng' moro itimo nomination igone ng'ati kura nikech ka ok ibedo jakanyo no mar party ionge thuolo mar yiero ng'ati midwaro to ka ok iyiero ng'ati midwaro ok ubi tundo kumonyalo igone abisi kura kamano. Basta par mondo endo owinjore maber. Kanya nitie penjo moro mondo kanyendo? Napano waginene waketo gi kanyakla achiel to kata moko inyalo oro na penjo go gi contacts gi abro